gimedo nigi budget mar chulo pesa moko, nere is either giwe gari go kose gari go okaw gi jok man gi mokawo loan. Towards me, gima understand gi tax ni, ok understand the reason why government dwa kelo tax manyien to sama inyiewo gari already nitie ga tax michulo to dhi government direct. And that's why sama inyiewo gari kaka UK kosi inyiewo gari kaka Japan, inyiewo ga almost half price. Ka gari inyiewo milion 1, sama gari no chopo Kenya kani, akia ka KRA ang'ono, akia government ang'ono, akia ang'ono, ibo yudo gari no ichulo around 1.8 800,000 no dhi ga already government kaka tax. Koro gimidwa introduce sani ni kaka tax, mano still en double taxation. To mano en finyilia wananchi on the basis ok inyal understand ni gimikelo ni ikelo ni wech ang'ono to ikelo nikech ang'ono. For instance, sani kimedo kimedo taxi gari bo affect nyaka jok madhi gi transport, to jok madhi gi transport en joma poor maongo gimoro. Nere ni transport nyaka oidh malo. Sani already there is an outcry ni transport ni malo, gitem reduce, and that's why jitemo kaka ginyal. Koro samimedo tax, itemo konyo jopiny kosi finyilia jopiny? Koro wawe dhi ama we wawacha wacha adier, gima nere black and white ka government ber ber. And that's why nenda wacho niya, government tumo gima ber gero ni ji ude, mano en credit maduong', lakini sami timo gima rach nyaka wawacha wacha ni timo gima rach. Weche ma tax ni an ok aneno ka ber ata matin, onge gima ber kanyo. To wan wawacho niya, wadwa involvement sama bill ni iloso, involve wananchi. To ok en involvement ma emails, ok en involvement ma sim, involvement miluongo wananchi from different areas, wa discuss gino. Wananchi koyiego, wadhi mbele. Wananchi kotamore go, iwere go, itemo serve wananchi gi yo madware. The thing that is happening right now, government wigi owil ni gitiyo kech wan. They are not there for themselves, they are working for us, and whatever we decide it's right. We are their bosses. Dware ni gilu kaka wadwaro kech wan boss gi. Tax ma giwuoye no igolo ga kokorwa to ichulo gi kech en pesa no mwa ginene mwatiye. The last point, sama tax gi imedo in that asset gi